Sabirio wakelo ni weche manyien mag migago. Gie thuolo ni waikore gi weche mawuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi mago mawuok e kor gwenge. To mokwongo thuond weche. Doho odagi reso gavana ma Meru Kawira Mwangaza tok puodho thicho mare e apisi. Onindo kuom matatu kaeto orol ma kontena mare owito karibu atua mia moja kwa mita. Ji 13 owito ngimagi e masira ma koch mar apaya otieno ma pino rugodo kawuono e gwenge ma Migaa Salga e kaunti ma Nakuru. You will be less thirsty, you will be more healthy, and you will also get better sanitation. Kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti 19 madhi yudo sire weche mag keyo pi kod keto ler kowuok kuom bengi mar piny mangima. Arwakeni machiegni in gi thuolo mar oro ote machok e laini maro mar ote machok ma en 36000 nyinga Milton Ochieng. Ji 13 owito ngimagi e masira mar apaya otieno ma piny orugodo kawuono e gweng' ma Migaa Salga e kaunti ma Nakuru. Matatu no mitiyo godo gi kambi mar Kitale Shuttle manoting'o jowuoth kowuok e boma ma Kitale kabiro Nairobi notuom gi lori ma bende ne rik dhi e boma ma Nairobi. Lori no ne tiende ne omuoch kendo bayo ka masira ma kamano okawo ngima ji 13 kaachiel kuomgi en nyathi matin, ka komanda mar obila ma Molo Timon Odingo olero ni kuom ji manowito ngimagi 10 ne gin jowuoth gi dereva mar matatu no, ka ji mamoko 2 ne gin dereba mar kod kondakta mar lori. Otieno kar saa 9 wan gi lori manoa upande ya Eldoret na wan kendo gi matatu be ma Kitale Shuttle. Matatu no ting'o joge to lori bo ting'o joge. To lori kane achien to nenore ni otamo driver riembo malong'o, na kuom mano onindo kuom matatu kaeto orol ma kontena mare owito karibu atua mia moja kwa mita. Hapo mbeleni kuna basi ambayo ilikuwa imeua watu hapa kwa hii mtaro, ambayo imekuwa usuni. Mtaro imekuwa ni kama mahali penye ya kuua watu. Tunasema kwamba nyingi tumekuwa tukiambia Kenya wasibe hii barabara. Mara ya kwanza tuliambiwa wasibe hii barabara, hawakusiba wakafunika pale. Tunaomba kwamba wasibe hii barabara. Yani mtaro, hii shoulder ya barabara imechimbuka mpaka ndio imeua watu wengi. Magari hayo yameharibika kabisa. Wreckage ya matatu ambayo ilikrashiwa kabisa, hata kutoa mwili ilikuwa kazi. Hata pia hiyo lori ambayo tumeweza kutoa dereva saizi ilikuwa imeharibika kabisa. Doho mamalo kawuono puodho kang' mar od buch Senate manogolo gavana ma Meru Kawira Mwangaza e apisi. Jang'ad bura ma Bahati Mwamuye nowacho ni okenge manologi kigole e apisi noluwore gi ranyisi moro amora ni nogole mobalo gi chik. E ng'eto mare, jang'ad bura Mwamuye nowacho ni Mwangaza ne orem tucho doho gi neno ni chenro mar gole e apisi nomanore ga goko, kendo ni Senate ne ok obalo gi chik moro amora ma doho. Bende to kodoko korka kawo pach jopiny, doho nowacho ni mano en gima nonego tim mane rang'iny mar kaunti. Doho bende owito oko wach Mwangaza manowacho ni ne ok omiye thuolo moromo mar wacho madhoge. Kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti 19 e piny Kenya madhi yudo sire weche mag keyo pi kod keto ler kowuok kuom bengi maduong' mangima. Chenro madhi muonyo omenda maromo siling bilion 55, mana kaka jafwambo marwa ma kaunti ma Migori George Juma lero, chenro ni ibiro tieki e bwo thuolo mar higni 6. E chenro ni madhi ka higni 6 mageto kaunti 19 e piny Kenya mangima, kauntis gi ma oting'o kaunti ma Migori idhi pogne omenda ni kalore kod mijing'o magiketo e yorego mag keyo pi kaachiel kod keto ler.
Kaunti ka kaunti dhido bath omenda ni maromo bilion 55 kaluwore kod kwan familia manyien ma otudi kod pi maler. The Kenya Water Sanitation and Hygiene program, in short KWASH, is to address sanitation, water challenges, as well as elimination of open defecation across the 19 participating counties. Country needs around 998 billion, that is close to 1 trillion, to be able to have universal access to water and sanitation services across the county. Kaka county, wangi programs, mawa implement go water projects. So as we implement our projects, the main thing is to look at how many people ma access safe water ni at a distance of not more than 500 meters. Matende ni onego increase connections, to onego increase water kiosks gi water points makoro jinyalo access go pi e yo mayot. Kuom familia achiel manyien motudi kod pi maler kata manyalo yudo pi maler mok ng'eny mita 500. Kaunti ka kaunti dhi omenda $40 omenda mar Kenya. For every household ma access safe water, a program ni onego omiwa $40. Koro pesa gi ka wa translate into Kenya shillings gin pesa ma nyalo konyowa mondo wamed implement more water projects e county. Gavana odiochieng' yako mori kone wuoyo domo kod apisas mawuok e bengi mar piny mangima kaachiel kod apisas mawuok e piny owacho malo ne wane ma isiro kod bengi mar piny mangima koro dhi jolo chendogo make opi e kaunti ma Migori. We already have in our budget a significant amount of money that is able to start us off for the implementation. To promise the people of Migori County that incrementally you will be less thirsty, you will be more healthy, and you will also get better sanitation. Director migano ma pi e kaunti ma Juliet Adhiambo wach ne gigeto tudo ji mathoth kod pi mondo giyudo omenda mar milion mar bath omendani e kinde ma biro mondo gimed tiyo godo e keyo piny Uganda. Gama waneni wataget ni mondo wanyal connect ji kendo wamed joma yudo access to sanitation services mondo miye financial year mawadhieni wayud around 200 million. Nikech omenda ni bende kodhi pogni kembego makeyo pi makare ne Uganda mondo gimedi chendo makeyo pi makare ne Uganda. Adhiambo wacho ne gigeto tego kembego mag pi kaka mano ma Migori Water and Sanitation Company mondo oyud bath omendani ma onyalo tiyo godo e medo keyo pi ne Uganda. Lipot mawuok kuom migaono mar pi e kaunti ma Migori yango ni mana maromo 54% mag Uganda e kaunti ma Migori ema yudo pi maler kata en kaunti ma Migori geto medo kwanne nyaka 64% e kinde mar higa achiel mabiro. Joma nyalo access safe water gina 54%. To watiyo matek mondo mi higa ma waneni wachore gi another 10% so that more people can benefit from having access to safe water. Only pi en ngima kendo sama safe water is available, we reduce kata disease burden in county ka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jang'ad bura maduong' Mado Mathika Stella Tambo okwedo mokalo seyo mag mibadhi mowacho ni obiw e wiye kowacho ni ok oyie gi seyo moket kuome gi duol maketo gi mibadhi e pachoka EACC. EACC wacho ni e seche mane gitimo apedha mar Oda Tambo ne giyudo malo siling milion 2 omenda aching' magichich ni gin omenda moyudi kokalo e yor mibadhi. Nowacho ni omenda go gin mag wuon pargi kodwaro ni mondo EACC odwok omenda go eko. EACC nolando ni gisechako timo nonro wi seyo ni Atambo osebedo ka kwaya soya kuom jopiny madhi e doho Mathika. Atambo wacho no nobiro kedo ne ratiro mar bende wacho ni dhi e doho mar nono kaka EACC noyudo boke mayienegi timo apedha e ode mong'ere kaka search warrant. They have gone ahead and published in their letter that is circulated in the social media platforms that the Honorable Atambo was indeed incarcerated today and an amount of 2.070 million shillings was found in her possession. The true position is that this money does not belong to her. The true position is that the Honorable Atambo has not
misconducted herself or obtained or gotten any ill proceeds or any favor from litigants who go before her court. The EACC goes to court and does not disclose the entity in which the client works for or the person of interest works for. That is the trade law. You must say, as an officer of the judiciary, this is an officer of Kenya National Corporation, this is an officer of Parliament. And because of this, being a public officer, we are going for his account or her house. They never disclosed whether Bonareri N is a house girl, whether Bonareri N is a sweeper, whether Bonareri N is a street woman, whether Bonareri N is a Ugandan. They didn't that, and that was calculated. Jagoro mongirore e migao mar dar kendo donje pachoka kata immigration Julius Bitok oyawayanga cheno machako chiwo pande mag maisha bora e ute mag twech kachiel gi gwenge ma Kajiado. Bitok oyango ni sirikal nigi cheno machwalo pande ne ute mag thieth duto mayudore pachoka, komedo ni sirikal osechuoga put mane chwalo chenro no e moko kuom counties 22 kaluwore gi mibadhi mane nitiere. Jotelo no yango ni gin gi geno ni chiwo pande ne kwan oganda maromo 100 e kaunti ma Kajiado, ka bende okwayo rowere kaachiel gi joma higi ni malo mondo owuog oko mondo kaw pande. Watoto wetu walikuwa wanasumbuliwa sana ya mambo ya boundary. Inasemekana watoto aende Mandera mahali watoto nazaliwa hapa boda, unaambiwa aende Mandera na ajui huko anajua nani watoto. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa hiyo vikwazo ambayo imeondolewa. Many Kenyans have always been asked to go back to their counties for ID. But from now, every Kenyan will be given an ID where they are. Doesn't matter where you come from. Wherever you apply. If you are in Western and you are in Kajiado, you apply from here, you are given here. If you are in Kisumu and you are from Mandera, you apply in Kisumu, you are given where you are. Ng'anyo mar jochiw thieth e kaunti ma Kajiado koro donje jumbe mar 2 ka jotend riwruogno to pod oramo ni ok gibidok e tich nyaka chieng' dwach giketie tim. Jochiw thieth go oramo ni ok gibidok e tich kata doko ni buogogi, ka bende giseyo tend kaunti no kuom rem nyiso dwaro mar tieko ng'anyo no. Ng'anyo ma kamaeri nochuno jotuo moko wuok e ute mag thieth mag sirikal ka gidhi manyo thieth e ute mag thieth mag ji giwegi. Wanachama wetu ambao ni wauguzi wafunge hizo mahospitali zote na waende nyumbani. Wakati serikali itakuwa tayari kutuongelesha ama kutimiza matakwa yetu, watatuita na tutakubaliana. January we gave out a strike notice which we had an agreement, we had a dialogue with the county and we agreed on certain issues. Unfortunately, we had 3 meetings after that January strike. We had a return to work formula. The 3 meetings were not well attended, especially on the side of the county. The quorum was not enough on their side. So all the 3 meetings we've had after the suspension of strike was not successful. Moko kuom MPs kaachiel gi jotend rowere mawuok e kaunti ma Murang'a owuok oko kendo donjo bura ma Kihango Ndindi Nyoro mang'eno kuom komiti marango weche mag bajet e od bura mamalo. Jotelo go yango ni Ndindi Nyoro nochung' motegno gi jatend piny William Ruto ndalo kampen, gino makoro giwacho ni en ranyisi kaka jatend piny William Ruto ondhogo oganda mawuok masawa ma Kenya. It is not fair that a government that we voted for, that we really supported, it is mistreating our people, targeting our people unfairly. They started with our deputy president, now it is our own, Ndindi Nyoro. So
It is a matter of time. We will kick you out. As a government that we supported, we form another government. Tumekuja hapa kama MCAs na viongozi wa Murang'a ambaye tuko na hasira na hatujafurahia vile mheshimiwa wetu Dede Nyoro anavyotatanishwa bunge. Tumesimama na tumejiunga na kusema ya Honorable Kimani Ichung'wah achana na mheshimiwa wetu Dede Nyoro. This is not just a personal affront to Dede Nyoro, but a grave insult to the people of Murang'a, the people of Mount Kenya, and the countless Kenyans who strongly believes in his leadership. We stand united, asking the majority leader and the minority to see this unwanted attack on Honorable Dede Nyoro. There is no tangible reason to justify the humiliation and the disrespect directed at him. E kinde ni machino mag thieth kokale okumba mar thieth ma SHA medo kelo wich bar ne thoth oganda jo Kenya e pacho ka familia moro e kaunti ma Narok ochopo e giko mar nyalo margi. Familia no osetiyo kod mwandu gi duto te mondo mi ginyal chudo mani malo mar thieth nyathigi man koda tuo mar ringa. Isaac Okech nigi ler mathoth. Wich bar mar okumba mar SHA pod medo bedo achiedh nadi ne ng'eny jo Kenya ma odak kod chan. Achiel kuomgi en familia mar Vincent kod Irene Chacha ma odak maonge kwe. Ka nyathigi Morris ma jahigni 9 dwaro thieth makende mar tuo mar ringa mar remo. E dalagi mani but paw ndeke e boma ma Narok, Morris mani kod tuo ringa odak kod lit ka pile min mare mane osomo nyaka rang'iny mar diploma e weche mag thieth. Chiwo ne thieth ka wuon mare ma jariemba piko tiyo kod omenda te e thieth mare. Tumebarikiwa na watoto watatu ambao wote ni wavulana. Sasa kwa hao watoto watatu kuna mtoto wa pili mwenye amekuwa akigonjeka tangu akiwa na miezi 7. Tumeng'ang'ana hospitali, tumezunguka mahospitali hapa mpaka Nairobi tumeenda, lakini imekuja kubainika mwaka jana ako na sickle cell. Ndio tumeanzishwa matibabu. Kuna daktari wa watoto mwenye huwa anamuona, anamwandikia madawa. Sasa kuna wakati nafika tunalemewa. Pata kuna hiyo ya kuweza kumkia. So that's unajaribu kutumia kadi saa zingine, na dawa saa zingine huwezi lipia kadi, unaambiwa ni lazima utumie cash. So akienda kwa matibabu tu hospitali ndio utumie kadi. So huwa nang'ang'ana kile kidogo ambayo nimepata, tunajaribu kusaidiana. Imebidi kama tutumie nyumbani na ingine unaweza kujikimu kifamilia. Laktar John Gishuke jalonye weche remo lero gino makelo tuo ni kao jiwo ganda mondo kony familia makalo e chandruok makama. This is a blood disorder whereby you get there is a mutation of the red blood cells, whereby you get the red blood cells and hence because is they cannot be able to transport oxygen, so the symptoms are fatigue, in painful crisis, because when something is injected, it means it cannot pass through the vessels. These children tend to have a lot of crises. That is, they tend to have difficulty in breathing sometimes, fatigue, fevers, and frequent infections. Osiepe kod jirende mag familia ni mawuok ntimaru Kuria e gwenge ma Nyanza. Kama tuoni otimenewa, osebedo machiegni kodgi e chiwo jip kod kony. Na kweli mtoto ameumia zaidi. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba tu Wakenya wenzangu, kwa tunaomba tu usaidizi, mtoto asaidike. Huyu mtoto kwa kweli anasikia uchungu sana. So ningeomba Wakenya ama mtu yote akona uwezo ya kumsaidia, hata donors waweze kumsaidia, tumpeleke huko aenda apate matibabu. Isaac Okech, Ramogi TV. Moko kuom jodak e kaunti ma Nyamira oseo chenro mag dongruok mar sirikal mamalo ka giwacho ni gin chenro mag miriambo ma okony jopiny. Kane giwuoyo romo mar jokanyo mar nonro e dwaro mar seneta ma Busia Okiya Omtata ma laro kom jatend piny, jodak nogolo ywak margi e wi okumba manyien mar thieth mar SHA ni ok giyud thieth kata obedo ni gindikore kod SHA. Bende gilero ich wang' margi kotenore kod udi ma nengogi olwar migero e lo jopiny
kod tiyo godo omenda jopiny e gedo margi ka bang'e tiusogi ne ji giwegi. Komachielo, komiti mar Omtata nojiwo jo-Kenya mondo obed motang' kod jotelo magiyiero. Alikuwa mgonjwa, nikaenda mpaka hospitali, akamaliza siku 4 huko. Sasa hii siku 4 nikafikiria hiyo saa itanisaidia. Sasa hiyo saa hii kunisaidia, nikawaambia sasa analipia kila mwezi 300. Sasa wakanipia bili ya 25,000. Kwa kusema kweli hiyo pesa nilitoa kazi, na mkitaka hiyo risiti nitawapea. Sasa hiyo saa inasaidia kweli. Wakati tuliambiwa tujiandikise kwa SHA, tutalipa pesa yenye iko 300. Lakini wakati tulirejesta, wengine wanaambia walipe 75 shillings, wengine 1,500, wengine 1,750. Sasa hatujui venye tuko. We want to elevate the discussion of leadership in this country so that people can take it with the seriousness that it deserves. It's very, very important for the sake of the young people of Kenya that wapate ile governance ambayo itawasaidia kupata makazi, itawasaidia kwenda university, lakini wakishamaliza wapate makazi. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar Migago kapok adhi e yweyo moko kuom mote moseoronwa ka. Pascal Olajo gi Pauline Pascal wacho notiwo mosenya ne jogo moyudo masira Salga kauntiere Kabondo Nyasore School. Kaito penjona en niya, kidwa timo renewal mar opande, ber nono koso ichulo? Mano Odingo Janyawara. Milton Ber Evans Oyuga Wasonga wuod Konge, awuoro accident momako ji, mano wacho ni owuoro masira mar ndara. Nyinga Arusha wuod Kanyimach Ramogi TV Mora Jaka Blaka, gik musomo okaneno kindiko dhuluo maler mawinjore ahinya. Ramogi TV an Pastor Mondi Otiche mar Gemo Nyinyore wacho ni giwinjowa gi Archbishop Odhiambo Gura to gi jagoro Samuel Otongo. Milton an kwach kawuok Uriri. Ochilo kik luoro tine jopiny, jo apiko emowerego telo tok kaneno gimindiko maler. Kata kamano nyako Ramogi aduogo, kik idhi mabor aka oyweyo machuok. Bang' thuolo machuok wan kodi. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yeah. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kawuono en odiochieng' malong'o ahinya kuom Prince. As a mother you should be with him. Biro bedo maber kiloso wat mantie kindu. Halin, Karan gi Para, gi dana maduong', gin ne giwachona ni... Ne giwachoni ang'o? Ne giwacho ni ng'ama mamani nyaka bed osiepni. Ing'eyo maber ni mamano
osebedo ka kelo tungni mang'eny ahinya e anyuola wa kae, to kawuono in chuka ikiwacho ni dokne. Yawa Halin. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Machiegni kendo, moko kuom apisa mag obila modagi ng'ol ywak nokumba mar thieth oserem konyogi e kindego ma gidhi manyo thieth ka koro gikwayo sirikal mondo okonygi. Apisago wacho magi e kinde mane giyudo gigo makonyogi e wuothgi ma kinde ka kinde ma ka gi kacha e romo manobagi e boma ma Nairobi. Ogai mar obila pacho ka Douglas Kanja korka kore opwoyo obilago ka bende osingo ni sirikal nigi chenro makare mar biro bero ngimagi. Jata tije maduong' ka Kenya Hilary Wachinga bende nopwoyo obilago kuom chia margi kendo yango ni gichwalo kony makamago e neno ni obila odago ngima makare. Welfare of personnel is one of my key priorities. In that regard, we are working hard to put in place needful measures to ensure that police officers faced with various challenges are supported in their recovery journey. We are here to deliver on a promise we made last year to deliver what we call assistive and mobility devices to the National Police Service. This is one of our many activities at the Nikofiti, which is our anchor CSR project. So today we restore dignity and movement and also freedom to police officers, just empowering them and to give them some resilience and appreciate the good work they are doing. What has taken place today, I was not expecting, I personally, as a senior officer. But I thank the IG, Mr. Douglas Kanja, what he has done, because he has already rehabilitated my leg. And very soon, within the course of next week, I will be back on the road. Jodak ma Ole Kasasi, Rimpa, Rongai kod Acacia ma yudore gwenge ma Kajiado North onyiso ichwang' margi kaluwore gi deko e tieko gedo mar apaya mawuok Masai Lounge kochomo Rimpa. Gedo mar apayano mabor romo kilomita 8 nosidhi e anga gi jatend piny William Ruto higa mar 2023 ka nyaka sani jodak makono yango ni mana kilomita 2 kende emoseger. Gimedo ywago ni gikale midhiero mathoth e kinde ma gitiyo ga apayano. We are issuing a 2-week ultimatum to KERA and all responsible officials to resume work immediately. Failure to do so will result in us instituting measures to have them removed from office, starting with the resident engineer. We will not stand idly by allowing a few individuals steal resources meant for our roads while other regions develop. Here, Mr. President, we remind the President of his promise made at Masai Lounge shortly after the 2022 elections to complete the 65 kilometers of road circuit in Kajiado North within a year. Nearly 2 years have passed and we have seen no progress. We ask, as was the promise empty, Maromo rowere 70 mawuok e wards Piko maonge lony mopogore gi miyo rowerego eko lony e apaya. Chenro ma kamano geto mar miyogi thuolo mar yudo tije e kembe kaachiel gi kuonde mopogore opogore. Vijana wengi ambao wanaendesha bodaboda hawana driving licenses na hiyo inaleta sasa ajali mingi kwa barabara. Due to ignorance and lack of knowledge, most of them they use the road or they operate their machines without acquiring the knowledge and the training of the road rules and regulations. Ni wale tumejifunza kuendesha pikipiki ama magari kwa stage. Tunajua kuendesha lakini hatujui zile sheria, ambapo mara mingi tunapata kwamba tunajipata tumesababisha ajali. Mimi ni mwendeshaji wa bodaboda wanawake
na nashukuru. Najua pia venye nimepewa hii nafasi taweza kujimudu kwa nafasi nyingine. Sisi ndio vijana ambao tumenufaika sana. Na pia kwa sababu mama hizi ajiri kila mtu, mama ametupea skills through driving, sisi pia tupate kazi. Mimi tajitafutia ajira kwa sababu pale Malaba kuna magari mingi ambayo kuna reconditions, watu wanaenda kuchukua magari kutoka Mombasa kuleta hapa boda, na watu ambao na pia kuna magari zile kubwa kubwa ambayo inatumika hapa Malaba ambapo watu wengi hawana driving license. Kwan mar jogo miyudo gi tuo mar nyarogno e kaunti ma Migori medore ka lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti no yango ni maromo ji 15 yudo gi tuo mar nyarogno dwe ka dwe. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler e wi wachno. Jo Kenya maromo 400 nitie kod tuo mar nyarogno kaluwore kod lipot mogol riwruogno mar lakteche mag tuo mar nyarogno e pacho kae. Kwan ma igeno ne dhi chopo 4.8 ka oromo higa mag 2030. Poni koro komer jiwo kenge mar kedo kod tuoni. En tuono medruok mar koro setudi kod tuo mar sukari kaachiel kod mamoko. Thiedho tuono mar nyarogno ma osenya kawo kinde malach kendo dwaro omenda mathoth. Thoth jotuo ma iluoko negi remo ka itiyo kod masin mar dialysis limo osiptal diriyo e juma ka juma. Joma nitiere kod tuoni mar nyarogno wacho ni safar ma manyo thieth mar tuoni mar nyarogno ok oyot kendo dwaro omenda mathoth. Tienda ni kuot na anu very weak, appetite onge. Of late, the trend has been there's been an upward trend. It is a prime area that needs to be supported. Kefa saono mano aido ka iluoko ne remo kod masin mong'e kaka dialysis e osiptal maduong'no ma Migori level 4 wachno kuma mar thieth mar SHA ema sani koro resogi. Very expensive, lakini SHA konyowa unless nigi ng'ade. Wamor sana kendo wamedo kwayo ni mondo ji obie screening, especially jok man gi tuo mar sukari gi tuo mar pressure ma contribute 90% to the loss of kidney function. Jogo mantie kod tuoni mar nyarogno ni thiedho tuoni ok dwar mana kuonde thieth bende koro ger mabeyo kod lakteche mantie kod lony kende, to bende dwaro jochiw thieth ma obolore kendo kelo geno kuom jotuo. Jogi are friendly, daktechegi very friendly. It is my second home. Ningeche abedo gi jotuogi on a daily basis. To asero mondane ka jotuona mobiro gi acute kidney injury oduogo maber. Kendo asebedo ka mor ka neno gi kata ka romo kodgi oko. Jalony weche mag thieth mar tuo mar nyarogno osiptalno maduong' ma Migori level 4 Godfrey Magare wach ni dwe ka dwe giyudo maromo ji 15 manyien mantie kod tuono mar nyarogno. We also get clients as far as Tanzania, just the neighboring. So on a monthly basis, we initiate a lot of clients, averagely about 15. Ka opogore kod higni mokalo, kane po kaunti ma Migori obedo kod kar thiedho tuo mar nyarogno maniga mag 2018, migawo mathieth e kaunti ma Migori wacho ni yande giwito ji mathoth nikech tuoni. It's been a journey for the last 7 years. 7 years ago, we didn't have a dialysis unit, and our people used to suffer. They used to travel all the way to Kisii, Eldoret, or to KNH to get the services. But I'm glad that with the devolution and with the current county government led by His Excellency the Governor, things are looking much better and brighter. County ma Migori kata kamano pod onge kod masin maluoko remo ne nyithindo ma ong'ere kaka pediatric dialysis. Gino makoro nyiso ne nyithindo mantie kod tuo mar nyarogno pod manyo thieth kamachielo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyako Ramogi e cheno mar gin kanye kawuono warango sigan mosenindo Agwins Kodhek ma en achiel kuom jogo manokedo ne Kenya yudo uhuru kendo jiwo Kenya bedo gi telo mare ma demokrasia. Walter Nyambaga keto ler. Sigana ma wayudo kuom wuod Agwins Kodhek yangonwa kama ne Kodhek ento kod kaka ne omiyo lwasi mar siasa kod telo ma Kenya ne chalo. Nyinga game Agwins Kodhek and firstborn son ma CMG Agwins Kodhek. 62 years old, agricultural economist. And also Nairobi Nairobi, Lavington Primary, Hospital Hill, then Standard 3, Nyaka Form 6, Nan St. Mary's, Nairobi ka. Then Nadi, Arizona,
Masomo agricultural economics, bachelors gi masters. Naduogo 89. Mondo kik weche tude to kendo tuomre wi nyinge mag Arguens Chiedo More Kodhek, wuode leronwa kaka nying mar game nobiro. Nyinge no ken game, to game nen our ancestors from before. Nyinge nen Agwingi. Chiedo More game, but his own name nen Agwingi Wododhek. Yeah. So game nen baba wa ma maybe a beach. Nyinge nen that game. Higa mar 1993, Kodhek nonyuol kendo chako somo Rang'ala e kendo sudo nyaka St. Mary's Yala. Kodhek ne ochako manyo rieko e piny libamba ma Uganda. Nonyuole 1923. Nochako somo Rang'ala. Modhi St. Mary's Yala. He was expelled. Nodhi Budo in Uganda. Agwenge ne rieko pote wiye e kendo noyudo tije mokwongo mar chako sonyo ne jopuonjre rieko kaka japuonj e kaunti ma Baringo. Agwenge ne en japuonj kanyakla kod mane en jatend piny machon Daniel Toroitich Arap Moi e sikul achiel kod Mzee Mudavadi. Sikulno miluongo ni Kabarnet. Nochako puonjo Baringo. In fact, no puonjo the same school with Mzee Moi gi Mzee Mudavadi in Kabarnet. 1947. Agwenge noyudo sir mar somo e pinje mag wasungu. Kata kamano, e siasa ne omuome mochako somo weche mag chike e gino mane ogwenye kod sirikal mane sire. Noyudo scholarship madhi UK mondo som teaching. Sama nochopo UK, nochako timbe ne ma siasa. Notamre timo somo, nochako somo law. By which time, Jorateng were not allowed to somo law, which was why he became the first African lawyer in Kenya. Kata kamano, bang' ne ng'wan oko sir, Agwenge nochako timo tije mag chieng' maliet kata jua kali mondo mi nosir godo sombe pinje mag loka. Sirikal ma Kenya no winjo ni osomo law, negi cancel scholarship ne, but somehow no hustle motieko. Kano duogo Kenya, Agwenge ne en Agwenge e kendo nochako apise mar okil to ne okelo ne jokedo mag Mau Mau. So nena practicing lawyer Nairobi from 1955. Most of the clients negin jo Mau Mau, Okuche Jorabuan mane timo land deals. He was very busy. Wuode konwa ne sirikal ne opodo ne lemo mar bedo attorney general mokwongo pacho ka. Lemo mane Arguens Kodhek odiro kucho. Sirikal no offer ne tich attorney general's chambers to no dagi modonji private practice immediately. Agwenge ne midhiero mage ochako luwe kalore ne onyuomo diero. Gino manecho ne nyaka koro dag mana mabor oko mar boma. Ahinya to baba dogo. Noduogo Kenya gi chege ma mzungu at a time when wazungu gi Jorateng ok ginyal dag karachiel. So there was some pressure there. Okonyal ng'iewo ot African area, okonyal ng'iewo ot European areas, modhi odag Ruaraka kamiluongo ni baba dogo. Of course mzungu te man ka negi kecho kode kabisa. How can an African marry a mzungu and live among us when we have a Calabar? Oko ni kalore kod kaka ne irocho ratiro mag jorotenge, Agwenge nodonje siasa mondo kede ratirogo. Negitero nyathi European hospital manen Kenyatta. But they were not no giye mondo odonji ward nikech en Jarateng. And somehow the child died in there and he really became bitter about this Calabar and racism in Kenya. Momi odonji siasa. So of course cases mag Mau Mau was part of now the politics of those. Game tielo nwa ni koluore kod osiep mane nitiere kinde kod wuon mare. Arguens Kodhek e kod jatend piny machon Jomo Kenyatta. Arguens ne koro yore pinje ma oko. Kata kamano, jok mane nitiere sirikal ne ok mor go kang' ma kamano. Kenyatta no here kabisa. According to the family, the last trip he went to New York in December 1968. What has happened with Moi? Why am I being sent to the United Nations instead of the vice president? So, Kenyatta no hero baba wa kabisa. Neginyero kode, no truste. Sama ji dividing shambas en no wacho ni okodwa shamba. Oko ni siasa ne umetni, e kendo oganda onagi ne onge sirikal, to en owuon
ne entiere sirikal kendo ne kod chama mamare kaka jatend party. To Tom Mboya bende ne kod chama mamare piem ne pek. But gima notimore ikinyalo paro joluo te nowuok e sirikal in 1966 KPU except him. So he was the only Luo manodong e sirikal mar Kenyatta. That was, I think, the thinking that, oh, kata ka joluo say work give KPU, at least one gi ng'atwa e sirikal. There was a general election, mini general election, jo KPU versus jo KANU. NN Jakanu, Oginga and company, all Luos were in KPU. So it's only Kano Seto, ma nentie by election ma Wesonga CJ, no bet MP magame on a KPU ticket. But Gimano Temera, Gijo KPU, eventually including CJ, they were detained. They went to detention. So, not more balancing act, you know. Anjalu, to put any sirikal ma Kenyatta. Game kono kaka chiedo ma en Kodhek. Ne ochunge ka chungo dubura ma game to put ne en Jakanu. Game no chung 63. So Nairobi ka no chung 56 gi 58. Nentie election maka. Nen gi party molongo ni Nairobi District People's Congress. Obedo nyaka party leader. He was a party leader. And then Tom Mboya also had his party, Nairobi People's Congress Party. To Kakasani, politics, then watch Pesa, then watch goons. So those stories we're not going into today. The history of Nyalo watch. But it was tough politics, money driven, foreign money, Russians, Americans, you know, yeah, trade unionists. Tom Mboya was, you know, the Negin colleagues. Yeah, Negin colleagues. But of course, those days never watching it Tom Mboya or Ken Jalu and Sub. Yeah. And then Mboya was very, can I say, ambitious. Yeah. Obeno Duatelo. Yeah. But he was young. So Jomoko, older than him, like my father, but him is young, Obiro up. So there was competition. That election in 1955, it was my Agwingi versus Tom Mboya. Agwingi's party versus Tom Mboya's party. Agwingi neja manyo mbulu kata seto mbulu to mana koloso kod Kisungu. Alama mare nen Ndiga. Yeah? Ndiga nyalo teru kamudwadhi, I don't know. That was the fight. Kotimo campaign. No tamre loso gidholu. Yes. No tam nengi translator manyenge rading. Yeah? Koreano said use ora nyaka ulaya. So there was this other guy called Rading, whose son is called Duke Rading. Manetimo translation on his behalf. Of course, no Luma Bear Moloya. He grew up in the village. Wude wacho ni sirikal mar Jarachar ne dunyore kod Agwenge e dunyruok ochunglo. Colonial government, yes. Between 1955 and 1960. Yeah, life was hard. Hey, sirikal no lawyer everywhere. Kenya Revenue Authority, Law Society of Kenya, Negigolo license ne. He was disbarred from practicing law, which is why he now also went into politics. So, sirikal colonial government, no gihere. Ukonwa ne tho mar wuonu margi Arguins Kodhek, ne oweyogi kod penjo mathoth manyaka kawuono pok giyudo dwokone. Ewi wach mar masira mane ojuke. Chiengcha, there was an NTA party, Polish embassy. No digi won mara. Udgi mama na, gi won mara. Gi baba. Mama no tiyo town. Anyway, she had her car, he had his car. Mercedes KKH1. Negivi party with the Mercedes. Bang party Negivi Princess Hotel. Then because Nikeshin Nisendo Edala, Mama no walk Mokongo with the big vehicle. And to no Luo Bangi with the small vehicle. It was called a DAF. Kochopo Yaya Center, Kanyo, just past Yaya Center, Wood Avenue. Now, rumors, and I don't know what is true. According to us, and he said it before he died, hey, now you don't walk. Because Nentia 2 military lorries, which had blocked the road without lights. Samobiro, they turned on their lights, and in that shock, he went into the ditch. I think
Behind him was a man called Andrew Omanga, named P.S. Mare. They were also heading home. Very good friend of our family up to today. Negi Yude Kanyo, he was okay, but he was shocked. So Negi Pango Kaka, Negi Tere Nairobi Hospital, but he was fine. They called my mom, not called like this, but they sent a police car, Nobiro Lavington, Kumane Wadak, Magibi Giwachuneni, Wateri Nairobi Hospital, Madine, Mze. And Mze, no courage, Ahinya. He was talking. He was just saying he was a bit shocked. So, no going back a Kode. Then they agreed, oh, you go home, you come tomorrow. Now in the middle of the night, Samoro Sabirio. Police cars came. So, Mzee ameenda. Hey, how? This guy, we were talking to him just now. So, what happened between the time they were there, maybe 8 and 1 a.m.? To kama sera osiri, eka di fwenyo siepeni, kodhek, nene kodu siepe mage. Joroge Mungai nanenega, Andrew Omanga nanenega, maybe there were others, but I think naparo ni moe neno siepe earlier on when they were working together in Kabarnet, but no kanene, all those years moe nene nei lodge, no kokonyo wa katamatin. Tom Boya during the funeral, Isaac Okwiri was a friend, Noah Naman Ojode from Kaluleni, many of them. Egem konwa ni wuon mare, ne wuoro mopoto, moero joge. No kan mangeny, but from my elder sister, who was 10 years older than me. He was a great father. They would sit together, they would play around, what I remember, anyalo paro gi moko ariyo. Kano duoga from a trip, they were ringo to the gate to go into his pocket because the pocket always had something like a sweet. So those are the things the children can remember. Nyakwa Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni mbako nyongi makare, jatachendo mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Kawadhi nyime ni jatend migao mar thieth Debra Baraza oyango ni piny Kenya ni kod yedhe mag ayaki kod gigo mitiyo godo e pimo kute mag ayaki moromo. E kinde mano twag gi jofwambo, Baraza nomedo ni yedhego biro chwalo piny Kenya kuom thuolo madirom higni 2. Korka kore jagoro mongirore migao mar thieth Mary Mudhoni owacho ni nitie dwaro ma jiwo sirikande mag counties mondo ochiw yedhego e yor ler kendo kako winjore. Regimen being used by over 92% of all ART patients, both adults and children. Currently, there are 2,026,555 packs at both KEMSA and MEDS, translating to 4.7 months of stock. Over 4.8 million packs will be delivered between now and June 2025, which will increase central level stocks to over 11 months of stock by end of June 2025. It is important to urge the county governments, the faith-based facilities, to ensure fair, efficient, transparent distribution of these supplies. This is to avoid stockpiling in certain facilities or by specific individuals while others are suffering. After the stop work order, there was actually a cancellation of the contract with USAID for the program to support drugs. But with interventions from the ministry and the PEFA team, we have been able to restore that pipeline. And this is what we are launching, that the products that have been reported in the previous weeks that were running out, especially the Nevirapine, the EID testing and the viral load. Nyakaramogi ena monda ka oywe mar ariyo e migago ka waduogo wabiro kelo ni weche tuke. Pua Dubani.
Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Indulge in that moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakeloni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Eweche tuke